An iluonga ni Samwel Orek, awuok e county mar Kisumu ka, kendo ae ward moro miluongo ni Railways Ward within Kisumu County. Ang'eyo waduto te ne wan e sirkal. Sani gima jaluo dwaro sani en economical power. Adui wan e sirkal kendo wan gi jowa man e sirkal. Wan gi cabinet secretaries kendo wan gi joma tindo ka. Jogi timo nwang'o. Jogi tim empower japiny nang'o. Niwach ok wane empowerment. Waneno mana ka dhano go mana tutame mang'eny kabisa. Wadwaro gimiluongo ni empowerment. To sama empowerment obiro no, kwa biro miyo rais tich mayot mondo japiny owuog odhiyogo kura. Penjo na mar ariyo, winjo kanya bwana ni wache county assembly ma Kisumu. Tambe adamula matin wache adui is MCA mar county assembly ma Kisumu. Aneno ka for the last 10 years kwaya ng'eny okane the oversight role ma MCA sonego bende temo ne county ma Kisumu. Enena ni kibiro to inyalo wach kata ni gavana omosi nang'o ino bende temo oversight role ma affect japiny. Okay. Penjo na mogik, wacho wach mar zoning. Be ing'eyo gima mondo Raila bedo president mar Kenya? Ine mane go ombulu in japiny. An mana go ombulu. Yes. To nitie gima Raila no konwango president. Kura 700 noninde Luo Nyanza. Why? En ni udhi e nomination tikawo namba 4 tiwacho ni mane en. Koro en 6 piece. Mane e ng'at jojo chama. Mano kotimore this time round, I don't think ne wadhi accept. Okay. All right. Thank you. Erokamana enya. Madam